Nyakwar Ramogi los kode lewa duto mag tudruok ma oyaw kendo bod koda chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachawa gi wach malit en ni japuonjre ma ja grade 9 owito ngimane ka ji mamoko 4 to oyudo hinyruok e masira ma koch mar apaya ma otimore odhiambo ma kawuono e chiro ma Nyangweso e kar chung' bura mar Rangwe apaya mawuok Homa Bay kochomo Kendu Bay. Masirano mane onywando apiko gi lori mane oting'o kuoyo ne onego nyathi ma nyakono mana kanyo kanyo ka ji mamoko 3 mane gin go e apiko kama oting'o nyithindgi 2 ne oyudo hinyruok kendo oring godo e kar thieth. Nyathino ne rik dok dala gi jowetene mamoko bang' wuok e chiro ma Nyangweso kaluwore ni en chieng' chiro ma Nyangweso. Kaluwore gi janeno, lori mane oting'o kuoyo ne otuomo apiko mane nyathi ma nyako nitie gi yo katoke mane omiyo nyathino olwar e ndara ma lorino okalo kuome kendo nege mana kanyo kanyo. Ruoth ma alworano koni nyathine ni lorino nyono marach mane okelo thone ka jowetege mamoko 3 to dhi nyime gi yudo thieth. To aneno ka nyathino oting'o ji, japiko oting'o ji 3, gi oting'o ji 3 en ng'at mar 4. Giringo to gari moro ya Homa Bay kadhi e road kochimo Kisumu to gari no e overtake lori. Koro ka gari no biro to gari chogo ol to gibagni. Ka gibagni to lori cha ang'egi. Koro ka lori no ang'egi to tipa no ochwadogi. Koro kochwadogi to ji 3 gi pikipiki obare oko. Then gin ka giselwar oko to nyako ma koro othoni olwar e chuny ndara. Gari okwanye. To ok otimore maber ahinya nikech kata ajali ni Nyasaye mokonyowa nikech nyithindo manoting' go te gin nyithi ng'ato achiel. Nyathi machielo cha bende nyathi jirani, nyathi mane riembo gi pikipiki. En to waya nene e osiptal, condition ne ok ber ahinya but oyueyo to en unconscious, onge gima ong'eyo. Onindo kata iluonge ok oyie. But nyiri 2 mamoko nyimine nyathi mothoni to gito to gingima, gibedo piny, ginyalo wuoyo.